Dalmas ne wuonwa kendo osiepna. To bende nwagwere siasa. Nikech ka koro nasebedo wuoyi mopong' ma wuode to wacho ni koro an jorongo denda ni rwadh tich. Koro 2017 wakedo ahinya ma yombo gi mogo simu mowacho ni wuoda. Amiyo buranya. Nachung 2017 MP Marongo. Ularo kod en beno. Walaro. Koro wuoro gi wuode. Kendo ji ne ok nyal paro. Ji wacho ni osiany ni nyaka ang' bed ni Dalmas mochunge. To gineno ng'wech mabiro go gi kaka tere ng'wech to giwacho ni oyo ok ochunge. To kata kamano ing'e ni nago siasa tago gi luor. Nikech ma osiep wuonwa to an bende wuora opuonja ni luoro lwar. Ang'o nochuni nyaka ichung osiep wuonu? Adonge sano chopo. Sano chopo. Koro ing'e ni ka jaduong' lonyo wuoche. Nanyise ni wuora in koro iseromo gi kombe mamalo ma piny ni koro we na chak go eka bi aidha bi malo. To pok noyie weni. Owada gi piny ing'e ni gichako chuoyi siasa ni. Samoro mita ji be biro ni mang'eny kata kama dhi bedo gi tabu matin. To ginyisi mane Lydia. In ok inyal chung women rep mi yombi. Anyisi ni chung sani. Wabiro miyi pesa. Ka ng'iche pote do kuchi kendi achiel. Koro bedo kamano. To kata nwa bedo gi yuaruok e siasa. Nwa bedo gi yuaruok to gi luor. Nomiya luor ka wuode. Namiye luor ka wuonwa. Nwa pogore paro gi kuma nwa chung'e. Kinde duto. To luor to nosiko e kindwa. Miyo ayuago jaduong' ma wuonwa. Mosiepna. Ma puonjora e tiende kaka ng'ama tin. Naneno kido moko mane beyo kuome. Mane chunya gombo ni an bende asum. Eka konyra go e ndalo manyime. Tadieri, gik mabeyo mana puonjora e tiendego. Osekelo konyruok. Kendo osebedo ranyisi makare. Ni nong'a malong'o. Kendo puonjne ne kare. Samoro jok mang'iyo